nitiere good faith, at most good faith, gi political goodwill mar establishment mar sirkal manitie mondo devolution oti. To wan kipenja kaluwore gi engagements masebedo gi kaka nene en ni goodwill no onge. Mokwongo waonge gi idara kata ministry milongo ni Ministry of Devolution. Functions go tete no me the office of the deputy president. I to be within the office of the deputy president one yiji milongo ni State Department of Devolution. Muripo bedni koro konyowa e tayo weche kaka ripo bedni dhi. Tingeni e cabinet kacha to PS ok bede kata obed PS osiepna Madam Teresia en gi shortfalls nikech samoro en gi gik mabeyo modwa ni mondo owach e weche mag devolution to onge gi thuolo mar dhi e cabinet. To ng'ama nonyalo nyiso kata ng'ama onyalo nyiso en deputy president. Koro samoro bende engagements malongo mar kaka kaontis tiyo kata ripo bedni tiyo gi sirkal mamalo, tudruok no maberno onge. King'iyo institutions moripo bedni nitie kaka mar IBEC ma hotel ne gi jatelo mar piny, Intergovernmental Budget and Economic Committee, bende pok waneno kosetiyo maber e higni 2 mokalo gi nikech wang'e gima notimre. Gachagua nowach ni en ok jatich kia otimo ang'o bet nang'o manoriembe. Omiyo wadwaro ni mondo wane ni sirkal mantie sani nyiso jopiny ni adieri gin gi goodwill and at most good faith mar mondo devolution oti. Nyoro kanyo wantiere Ole Sereni kae to mheshimiwa Professor Kithure Kindiki wacho ne governors ni weche mag health gi owek chando miwauru time mondo wadil kodgi. Tipenji ni to sami miu time ni to jok matuo mantiere siptande modhi manyo daktari into time mane mangi miu nikech ng'ani ni ICU kata ng'ani ni line mar thieth kata ng'ani rito pesa mondo donjne moa NHIF kata SHIF kata SHA to gigo onge. Koro time mane midwa ni mondo chiw. Namba 2 en gima waneno en nitiere ywaruok. To ultimately, Brenda will agree with me, bro ye koda ni kata ka ji odhi e doho to presidents mosebedo set. Eni doho bende bro wacho gik ma gido wacho mang'eny go to bang'e tibo nyis Council of Governors ni do guru mondo los udil gi nikech waseneno past processes mosebetie. To kochopo kanyo Cleophas to siasa, politics will carry the day. Ng'eni sani wantiere gi a few months to the next general election. Ng'ato nyalo wacho ni gini years but months go ema make higni. To king'iyo twak manitiere between National Assembly jotelo mantiere bunge kacha gi Senate, twak maduong' kabisa en ni to ka ng'wase dhi yiero ng'ano madhi wacho ni nogero hospital, ng'ano madhi wacho ni nogero ndara, ng'ano madhi wacho ni notimo ndiko jopuonj, weche mag CDF, weche mag ngaf gi weche mag tije mag counties. Omiyo en twak maduong' moripo bedni wabet piny to wapenjre ni in reality ang'ono momiyo sirkal mamalo pok osetiyo gi all the other relevant agencies mondo gi fully devolve functions moripo bedni itimo gi sirkal mar county mondo pesa tete kaka Brenda owacho ne funds follow functions mondo pesa go bende odhi e county kacha. To pesa ok osedhi e counties to kendo wadil gi weche mag mibadhi manyalo betie to county assemblies bende keto chike malongo manyalo support tije ma koro tere counties go. Then there should be no conflict between a senator and a member of National Assembly kata parliament e Irarieda constituency ni koro ni senator emang no biwacho ni koro Buru Odinga mheshimiwa Buru yware go tiende amolo e gero ndara. Mano e siasa ma waneno ka hinyo weche mag twak masiro devolution e parliament. Erokamano ahinya ulere yo makare kendo jopiny medo yudo ng'eyo kendo golo doke e itgi en sari nyakoro mogi jwang kini waka yuyo masani ka duogo nitiere ote kachel koda kaparo mago joneno kama